kelo pek ne jopiny ahinya to ket usuru moko ma ok dhi makare gi jopiny bere. Ok apar ni nitie balance moro maber nikech gima sirkal dwa timo odwa diyo dhano. Odiyo dhano nikech onego focus en gik moko machal corruption nikech mano nitie loopholes mang'eny ma ok different from diyo japiny. Koro aparo ni balancing no onge to sirkal onego ng'i kaka o fill those loopholes mantie e piny kaka corruption, high prices, fuel. Nikech yudo ni gidiyo japiny sana to gi focus on what is not necessary and leaving the ones that affect ji. To chenro mar kawo pach jopiny bende ochomo yo? Siaya nitie wachoko lakini it's very very efficient Siaya kono. Koro gima nyalo bedo ni jod bura ma oyier Siaya mok tii aparo ni sirkal ok invest sana in remote areas. Iyudo kaka gik mang'eny timre Nairobi ka iyudo ok chop ne jodala. Ato kata kamano ng'e ni chenro mar kawo pach jopiny kotudore kod paro mar chik mar omenda jod bura